TV. Kaudhi weche mag kedo gi mibadhi, doho mamalo golo chik ma chungo mwandu manigi romo shillings milion 643 magin mag jatich moro e kaonti ma Nairobi to kanore mlero kama ne ogole mwandune. Obok mag EACC manye doho wacho ni Wilson Nation Kanani ma osara mare en shillings 55,000 osechoko mwandu mathoth e thuolo mar dweche 6 kende kotiyo gi yore mag okora. Sifros Okinda lero no mathoth. Duol makedo gi mibadhi EACC nodhi e doho tok tieko nonro mano kawe higni 6 kama nofweny omenda matara madonjo kendo wuok e agulu mar omenda mar bengi mar Wilson Kanani mapoko yangi kama nowuokie. E obok mantiere nyim doho, EACC wacho ni Nation Kanani matiyo ne kaunti ma Nairobi michulo osara mar 88,000 kod osara bang' osuru mar 55,000 oseloso mwandu matara e thuolo machuok ma ok onyal lero kama oyude mwandugo. EACC wacho ni Wilson, min ode Regina kod kembe kama en kod jaode gin directors nooro kendo kano omenda matara machopo billions e thuolo ma nonro notime. Wilson ondiki kaka director mar kembe kamoting'o Wilcoreg, Bridgeside kod Willy Wala International Limited. Min ode en director mar Regina's Enterprises. Wilson, min ode kod kembegi wachore ni nyiewo lope, geche, ute e kind mwandu mamoko e kind thuolo ma EACC ne time nonro. Doho mamalo koro golo chik mondo mwandu manengo ne romo bilion 6,433 ochungi kik ti godo. Mwandu gi oting'o lowo manengo ne koriw to romo milion 11.2 mondike nying Wilson Kanani mantiere Bukayo, Matayos e kaunti ma Busia. Ot manengo ne romo milion 6.5 mantiere Kahawa Downs mondike nying kambi mar Willy Wala International Limited. Kod mwandu machielo mantiere Naivasha manengo ne romo milion 3.5 mondike nying Peter Njagi Njeru mano nyiewo kod kambi mar Wilcoreg Limited kod kambi machielo mitudo gi Wilson Kanani. Mwandu gi duto nengo gi ochopo milion 21,240. Nyamburko 4 manengo gi koriw to chopo milion 15.5 kamoting'o Toyota Land Cruiser V8, Toyota Alphard mano nyiewo kod Wilson, Mercedes Benz mondike nying Wilcoreg ma en kambi mitudo kod Wilson kod machielo mondike nying kambi mar Regina's Enterprise, kambi mitudo kod min od Wilson Regina. Omenda maromo milion 553,472,871 pesa matching mantiere bengi mag Wilson, min ode Regina Munyiva Mutinda, nyathigi matin mapoko chopo higni 18, kambi mar Willy Wala International Limited, Wilcoreg Limited kod Bridgeside Company bende koro chung tiyo godo. Milion 90.8 moro mano yud ko ore yore M-Pesa moti gode kin tarik 1 dwe mar 1 kod tarik 31 dwe mar 10 higa mar 2022 mane ok nyal yangi kama ne owuoke kod siling 890. Pesa maching mane yude od Kanani igeto duok ne piny owacho. E kinde mokalo bende agulu mag bengi mag Wilson nosechung tiyo godo ka bende nosenyaka donjne kod kawa soya kotiyo e kaunti ma Nairobi. Sifros Okinda, Ramogi TV. Kaudhi nyime jatend migawo mar arita ngire kithure kindiki yango ne piny